lich, jolimbe ywak. Igeno ni chenro biro kaw mapiyo mondo ne ni tudruok makare obed e kind sirkand kaunti kod tend piny owacho mamalo. Ahinya bad migawo mochung' ne weche mag kido kod timbe oganda mano National Museum ka ing'iyo godo gik ma odong' manyiso sigana kod kido gi timbe mag oganda mondo ber thim lich ohinga. E chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono Nyakwa Ramogi wateri nyaka e gwenge mag Wang' Arot mayudore Seme e kaunti mag Kisumu. Wadwani watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma nowuotho Wang' Arot kendo kolonwa pach jopiny e wi kaka chakruok mar Wang' Arot nobet to kod chal ma Wang' Arot, mar Wang' Arot gi e kindeni. Millicent Adhiambo, thuolo ni mari. Nyakoromogi Ajwang' mana kaka pile machiegni e tielo machielo e chenrowa mar ng'e gwenge. Kaw kom, ket wang'i e wang' jowi mari nikech kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti namba 42 kamoro ni Wang' Arot mayudore ei sub kaunti ma Seme. Wang' Arot, Wang' Arot. Ageno ni isewinjo nyingni. Kata ka ng'ato nyisi ni en odhi chiro Wang' Arot kata oya e gweng' miluongo ni Wang' Arot. An owuon ang'e mana rot ma ng'ato nyalo tiyo godo kodwa ni ochop kamoro mapiyo, kata rot ma ng'ato nyalo rony godo sama odwa ni odhi kamoro kopondo mondo kik nene. To mayudore ei gweng' ma Seme ni Nyakwar Ramogi, we wawinj anena ni to ere kaka nochakore kuom jogo kata jogweng' pachgi to chalo nade? Higa mar pro aboro kod ochiko, pro auchiel gochiko, nayudo kae kiluongo ni Kapu. Baadaye mano ka koro nosesudo ne en kamoro ma ne onge kata duka, ne onge onge kamoro amora. Kata joma ne temo biro chiro kae, ne biro gotieno kabisa saa 11, kech tipo ne chieng' tipo ne onge. Koro kochopo nomiyo koro oyikore koro oganda mar gweng' nochako ni kae ni ber dukni mondo wageduru mondo los gimoro ma chieng' moro nomi nowapar kae. Seche mano gimomiyo nobedo ot noluwore tie godcha. Kaka godni obet kama gi ma, koro ne en kama ne ji luoko, koro niluonge go ni rot, arot. Rot nochalo rot ma ng'ato ogeto yien koni ng'ato ni koni, donge en rot? Kanabedo piny kod jonyuol madongo kapon, natemo penjogi ni to ndarani obedo nade. To nikwa ni kane en bungu, diere mane en bungu ne jodongo kane dwa romo, samoro ne wan gi gimori to wan gadwera wan gombewa. Koro jodongo ne nyalo dwaro kaka romo. To ninyalo yudo ni ka ni mori a kocha, jaduong' ma mori a kocha dwa romo gi adwera, to mbewa be a kocha dwa romo koni. Koro kane chieng' mane giwuok ne gidhi romo gi Amori, to ne nitie kama nopeny kaka nipenyo gi betni ka gidhiga. To ae koro ne giluwo ka gidhi. Koro ne giwacho ni ah waluw rodni endi. Koro rodni kane gidhigo, surveyor nobiro mane oloso direction mar ndara. Mae ne giyawe kaka jodongo nowachona ni ne giyawe ma koro nobedo rot. Koro rodni noduogo oloke ma koro obiro olosre kaka kapu ma koro ochako olokre ni kapu maduong'. Koro e tok kapu maduong' ni koro oduogo olose ni koro en wang' arot koriwre gi rot chande. Bang' winjo paro ma olieki kod jodak mawuok Wang' Arot kotenore kod kaka nying mar Wang' Arot nobiro, we koro wawinj anena ni jodongo mane nitie kane Wang' Arot chakore to wacho ang'o kata kuku mar adier e wi nying mar Wang' Arot nowuok kendo nobiro nade. Kinde machon, gode ariyo ma koni ma ukadheno, got ma bada korachich niluongo ni got Nyaburu, got ma bada koracham niluongo ni got Nyatigo. Kanyo niluongo ni wang' rode, wang' rodni nikech ne ji luwo kind godno ema niluonge ni wang' rode. Kanyo e kama ne ka ja-Asembo obiro to rado gi joseme ka, to jogembe obiro to rado gi joseme ka. Koro kae ma kane lweny koro owuok, koro ka joseme ogo jogem moringo dhi oringo kadok Gem, ka gichopo kamoro ni daraja kolenyo to mano joseme oselogi. To ka ogo joseme moringo mochopo Kombewa, mano oselogi. Ne jodongo obedo piny to nikech ka ema koro Joseme rade te gi jo Asembo gi jo Gem. Koro nochake ni wang' arot. Seche ma koro ne koro wuok wang' rode no, koro imiye nying mar wang' arot nikech koro ne en junction mane ndara mawuok Kisumo kadhi Bondo koro nitie, ndara mawuok wang' arot kadhi Asembo Bay koro nitie. Koro mano ema koro ne gineno ka koro gigole nying mar wang' rode to gikete kaka wang' arot e higa mar 25. E sama kamoro osechakore nyakwaramogi, nyaka obed kod uma moro ma olandore godo ma ji ong'eye godo ma kata ka ng'ato otuomo nying wang' arot kata e pinje maoko to ng'ano biro nyisi ni ah, kamiwachono ang'eyo mano yudore e gweng' ma Seme iluonge ni wang' arot kata gino yudore mana wang' arot. We wawinj anena ni to umb wang' arot landore kod tim mane kata wach mane. En junction ma jo Asembo, jo Gem ne biro to rade. Kane giserado, to kama ne jodongo koro bete pime wechegi. Ka ging'iyo ni to dongruok mar gweng'ni dibed nade. Gima duong' ma ong'ere go en agulni ma ichweyo makelonwa ohala nikech wan kod lowo miluongo ni lop Nyalaji. En lowo maber, en clay soil makwar to ichweyo kode agulni kaka mag pi, mag chweko, kaka mag degi ma bende ikanoe gik moko. Umbe landore kod maendeleo mar riwruok ma omako thuoke piny ka thuoke piny. Jokanyanam, e sama umb gweng' landore, dongruoge achiel ariyo adek bende nyaka nyuol. Wang' arot, kar dak, kaachiel kod chiro osenyuolo dongruoge mage. Seche mane ochake ne en iluonge ni kapu nikech en kama ne iting'e mana okapu mathin. Koa e kapu to odhi e chiro maduong' ma koro omiye ni wang' arot. Inyalo ger dukni ma ot mineno wabede kawuono ni en e ot mane okwong ger ka. Ka ng'iyo kaka piny medo sudo dongruok ng'eny nikech ndara mar lam ma orie mwala lwala ni ne onge. Sani wan go wan gi kama ji nyalo puonjre skul mawach kae ma nyithindo dhiye moya kuonde ma kuonde mopogore opogore mwarade kamoro achiel kendo wasomo. Ok ochuno sani ni kata ka itimo aboro to dhoot kokidhi e sekondari inyalo dhi kanyo titimo gik lwedo. Wan kod kar puonjruok mar jopuonje mong'ere ka be nitie. Notin to sani koro waneno ka building ng'eny nikech ka ne onge udi. Sama ne udi ne onge ni to oganda ochako medo development. Sama gibedo development ni waneno ka ywayo ji tunge piny gi tunge piny. Kendo waneno ka wan gi Bondo donjo e iye ka, wan Gombewa donjo e iye ka, wan gi Mori donjo e iye ka, Dwera ni e iye ka. Koro en e junction moriwowa e boundary. Pile pile iwachoga ni gima ber ok nyal bedo maonge kod kido moro amora kata rem. Jowang' arot to ywago rem mage manyalo miyo kar dagni kata chiro ma wang' arot ting're malo mondo omed dongore kaka owinjore jodak one ber. Kwayo ma wan godo ng'ene insecurity. Insecurity to ok ber wang' ka. Ji imonjo kendo itong'o ji. Ine, jomoko donjo ne ji e udi. Koro sirikal ka nyalo kelonwa polise machiegni, police post machiegni ka, to nyalo konyowa mondo wabed gi security maber. Kata kwaloko ohendni wa to wabet ka wan thuolo. Pod warem gi kuonde moko monego wayudi kuonde ohala nikech wan joma onge dukni wathoro uso ndara kendo chieng' chamowa. Kawuotho e chirni ka chirni taneno ka nitie pige mobedo dropping. Ei chiro wang' arot ma en e bwo sirikal oonge gimoro ni pi. Pi ne madang'any kwayo gavana mondo ong'inwa kaka pi chalo tae gi shed mar johala matindo chieng' chamogi. Mana kamano nyakwaramogi koro wasewinjo ler ewi adieri kuma nying mar wang' arot ne oyae ma sani osedongore en chiro kendo en kama ji dakie. Mana kaka ambe nangeko ni wang' arot nyalo mana bedo kaka rot ma en yo ma inyalo tigo e yore mopogore. Kendo mar wang' arot ni bende wawinjo kaka nochakore ni ne otuche kokalo kuom kind gode ariyo kendo ne en chiro kendo kar dak manochakore mana koganda ne loko kod okepni matindo tindo manochak luonge ni kapu kapok ne otuch rode kind gode moloke ni wang' arot. Mana kamano, Kik idhi mabor. Med kete wang' jowi mar Ramogi nikech juma manyien bende chenro ni aduogo godo kod nonro mar gweng'.